Riwruoge mag jopuonj mag KNUT kod KUPPET oramo giduto ni giseketo ikruok makare maneno ni chenro mag ng'anyo mag jopuonj e pacho kaendi mangima itimo chakre chieng' wuok tich. Gikonyo okang' mar piny owacho rem chopo moko kuom winjruok mane gitimo ema koro chuno gi bago ng'anyono ma giwacho ni biro dhi nyime nyaka chieng' piny owacho chop dwachgi. Joja oko nigi ler. Jopuonj e pacho ka oramo moumo gi piny ni ng'anyo magichano bago chieng' wuok tich juma manyien biro dhi nyime maonge gima biro geng'onegi. E kaunti ma Siaya, jokanyono e riwruog jopuonj mar KNUT ne okwayo jopuonj manie sikunde mag ji giwegi mondo mi wuoth kodgi kanyakla e ng'anyo ma kamano magikoni biro dhi nyime e pacho ka mangima. To strike mwadhiye ni en gima wadhiye nikech makosa ma sirikal osetimonwa. Wasabedo ka wan lenient warito wach maber to chopo point modhiri nyaka e wall nyaka kore ne kaka imove. Erarieda ka wawacho ni mugomo mar jopuonj nitie makod ndek ni kod kefni mugomo mar jopuonj nitie. Jomoko nyalo paro ni wan waonge nyithindo, wan ma nyithindwa ng'eny kuro. Kata jok masomo e skunde ma ji giwegi, wakwayou nu konywa nikech jopuonj ma ondikogo gin be mwaloso negi yo makaeni. E kaunti ma Meru, jopuonj go koni ok gimor gi okang' mane piny owacho okawo mar koni ok ginyal ndiko jopuonj duto ma gidwaro e tich, ka bende giramo ni riwruoge go ema oluongo ng'anyo kendo ema biro chungo ng'anyo ma kamago. They have said they are not going to employ more teachers. And this is where we are calling even our parents to understand that their students, their pupils in the school, they will have no teachers to teach. And therefore, our teaching staff we are understaffed. We will be receiving instructions from the unions until when the strike will be called off by the Secretary General. Don't listen to your principals. Don't listen to the employer. Don't listen to the media. Don't listen to the government. Ng'anyo maket kod mano ni bende olandi gi jopuonj mawuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet madwani piny owacho ketie timu weche 6 madongo manyocha giwinjore. Tungependa kuomba TSC iangalie tena upya na ielewe kwamba Marakwet imesimama wima na kusema kwamba hatuwezi kukubali kwenda darasa Jumatatu. Tuko na nyongeza yetu ya CBA 2021-2025 ambaye serikali hawajamaliza awamu ya pili. Na hiyo ndio kikwazo moja ambayo imetufanya tusiende shule Jumatatu. Magi timore kama kuom jood bura e kaunti ma Nyamira to ne okwayo duol mochung'ne ndiko jopuonj Teacher Service Commission mondo mi obed piny gi riwruoge mag jopuonj go eko mar twak ewi kaka ginyalo gayo ng'anyo ma kamano. Muongee, kila mmoja aridhike, alafu murudi mkuje muingie madarasa mufundishe watoto wetu. Sisi tunataka on Monday schools zote mahali popote siko watoto wetu waingie na pia wapate walimu hapo. Hawa viongozi wa walimu KUPPET na KNUT, at least we give dialogue a chance, kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Solidarity! Solidarity! George Aoko, Ramogi TV. Jatend migawo mar omenda